Na wale hawajui hiyo imani wanadharau, To bang'e gineno ka yie otimo. Baadaye wanaona imani imetenda. Jowadwa yie duong'. Wenzangu, imani ni kubwa. Achak apim ni wach moro. Nikwambie tena jambo fulani. Chieng' moro wach odonjona godhiambo saa 11. Siku moja nikaingiliwa na neno jioni saa 11. Ni nyara Kwa binti yangu miluongo ni Biti. Anaitwa Biti. Gari ogo piny modunyo dunyo. Gari imeangusha chini ikamvisha chini. Ma oyweyo matin. Anapumua tu kidogo. E osiptal Thika. Hospitali Thika. To awacho ni odhiambo ni pesa be pod ok an go. Jioni hii bado sina pesa. Tawacho ne Nyasaye ni winjo. Nikasema kwa Mungu, sikia. Ma ok aluonge ng'ato. Hii siiti mtu. Kata gocho ne joyalo ya joyalo wach moro maka konya ulam. Ama kuwapigia wahubiri kwa mnisaidie kuomba. Haleluya. Haleluya. An ok adwar mikonyo. Sitaki kwenda kusaidia. Dwaro mara. Nataka yangu. Matiyona e sama lweny obiro. Ambaye inanitendea wakati kunayo vita. An akia kaka in. Sijui vile uko. In samoro idwaro dak e din. Pengine unataka kuishi katika dhehebu. Koro ibedo kanyo, koro chokruok obiro. Umeketi hapo, mkutano imekuja. An adwaro mara. Mimi nataka yangu. Ma ka lweny obiro. Ambaye vita ikija. To tiyona. Inanitendea. Kapok ng'ato be owinjo. Kabla mtu kusikia. Hallelujah. Amen. Ma nyawo mar kanisa masani. Hiyo udhaifu wa kanisa wa leo. Gin agina joma nyap. Ni watu tu dhaifu. Ok ung'eyo ni en kod wach Nyasaye. Hamjajua, hajajua kuwa ako na neno la Mungu. En ga iye. Ako nayo ndani. Akoni Jehova onge ng'ama luongo tiwinjo. Akasema Jehova kuna nayeita na unasikia. Yeye ayude kaka oyweyo mathin no. Kubali tu nipate vile anapumua kidogo. Yeye ayude kaka oyweyo. Nikubali tu nimpate vile anapumua. Kata oyweyo mathin. Hata kama anapumua kidogo. To mano miwa ayudi. Na hiyo tu ndo nipate nipate. Awuok awuok adhi e kanisa tachako wuoyo. Nikatoka kwenda kanisani nakaanza kunena. To kapok atieko. Kabla nimalize. To kelo jatich Nyasaye mowadgi Otieno Tito. Ameleta mjakazi wa Mungu nduguye Otieno Tito. Ng'ama oluonge ok ang'eyo. Sijui aliyemuita. To chako le, awinjo kolemo ka gima ong'eyo gima omaka. Anasikia naomba nikana kwamba anajua kile kimemshika. Ne walemo Nyasaye kwa wuoyo gi Nyasaye ni Nyasaye wayude kongima. Tuliomba Mungu tukinena naye kuwa tunampata akiwa hai. Nikech ka magi ok timre. Kama haya yatendeke. Yesu paki. Amen. To bedo wa ka obedo kayiem nono. Kwa kwetu hapa inakuwa bure. Koro wabedo watimo ang'o dala? Tumeketi kufanya nini? Ka magi nyal timore. Kama haya yawezi kutendeka. To gima wabedo ne ka en kayiem. Na hakuna kitu tumeketi hapa chini. Ka piny oru okinyi tamon. Ilipokucha asubuhi nikarauka. Aringo. Nikakimbia. Adonjo Nairobi saa 10. Nikaingia Nairobi saa 10. Akawo gari adonjo Thika. Nikachukua gari kuingia Thika. Adhi ayudo korumo adier. Nikapata imeisha ukweli. To agore kuome gi Nyasacha ok mar ng'ato. Nikaangukia kwake Kata na ni Mungu yawa wangu si wa konya. Mnisaidie. Agore kuome. Nikaangukia kwake. Tawacho ni Jehova. Nikasema Yehova. Ni choko choke gi dho Ezekiel. Ulikusanya mifupa kwa kinywa ya Ezekieli. Kawuono ichoko choke gi dhoga kuom roho mari mar Leo adier. nakusanya mifupa kwa kinywa changu. Nyathini bedo mangima ok tho. Huyu mtoto anakuwa hai hafi. Amina. Be inyalo bedo jachir e kind ji kamano midhi wuo? Je, unaweza kuwa mjasiri kati ya watu hivyo na unene? Awuoyo. Nikanena. Nong'inyore. Ilipigana. Koro tere Kenyatta. Akapelekwa Kenyatta. Tere ICU kuma giyueye gi onge. Akapelekwa ICU mahali wanapumua. An adong' e yie. Mimi nikabaki kwa imani. Waro. Ameleta kile kinaonekana vizuri vinavyotoka kwa wokovu. Mago gik ma ineno. Hayo ni vitu vinaonekana. To ji chogo na adieri warruok en adier. Na watu wanasema ukweli, wokovu ni ukweli. Nyasaye en adier. Mungu ni ukweli. Gimomiyo wapuonjo ahinya kendo gimomiyo chuny joyalo lit. Kwa nini tunafundisha sana na roho ya wahubiri ni chungu? En ni giwinje ni neno Nyasachi no ka koro idok. Wasikie huyo Mungu wako inaonekana ukirudi. Inene wach moro mikwano ni tek. Inaonekana kwa jambo inahesabika ni ngumu. Nyasaye pudho mawit kocha. Na Mungu anang'oa na kutupa nje. Wach moro mochwecho kaliel. Jambo ambaye imekuwa To Jehova pudho mawit kocha. Yehova anang'oa na kutupa. Emomiyo wapuonjore gima tekna. Ndio maana tunajifunza kile kigumu. Akia ni roho opogore. Sijui roho ndo tofauti Mane wayudo ndalo cha gi miyudo sani. ambayo tulipata huo wa wakati na huu wa wakati, Akia. sijui. Wan wayudo roho Sisi tulipata roho mamuko ambaye inang'oa, ok ma pod weyo dong' kochwecho. sio yale bado inaacha yakiwa Ah, ah. Hapana, Yie odagi imani imekataa, nyaka muke. lazima ibomolewe. Warruok chalo wach manogore kuom Ezekiel Kambusi. Wokovu ni kama jambo iliingia kwa Ezekiel Wambuzi. Kendo nokodewo ni dhako kata wuoyi. Haijalishi we ni mwanamke ama mwanamume, Kodonjo, ikiingia odonjo muko oketho. anaingia na kubomoa na kuharibu. Onge gimoro madong' ni pod warruok oweyo. Hakuna kinachobaki, wokovu imeacha. Odonjo kuom Ezekiel. Akaingia kwa Ezekieli, To owacho ni ka roho mar Nyasaye ni kuome, akana yasema roho ya Mungu ikiwa kwake to roho oting'e, na ikambeba, roho roho oting'e, ikambeba, to otere e choke. ikampeleka kwa mifupa. Haleluya. Haleluya! To Nyasaye koni be jogi, jogi e, Na Mungu anataka hawa watu, be ginyalo bedo mangima. je, wanakuwa weza kuwa hai tena? Ni ruoth in ema ing'eyo. Kwa mfalme wewe ndo wajua. To Nyasaye koni koro kor, Sasa Mungu asema sasa tabiri, ka ng'ato koro ywak, na mtu akitabiri kilio Yesu pake. Okoro wach. anatabiri neno, Eh. To wach ema kawo choke ka loko gimoro. na hiyo neno inachukua mifupa na kubadilisha. Tiende wach misekawo ka nyaka kawuono sani. Kwa jambo umechukua hadi wa leo, Koro dhi koro wach moro to lokore gimoro. itatabiri kitu na ikakuwa kitu. Haleluya. Amen. Kiduogo e chokruok tiwacho ni adieri naka. Ukirudi kwa mkutano utasema ukweli, To nilitoka na koro wach moro machalo kama kama. nikatabiri jambo fulani kama hii, Wachno otimore kama kama. na hiyo jambo ikatendeka hiki na hivi. Mano wach modhi ne Ezekiel wuod Mbusi. Hiyo ni jambo imeenda kwa Ezekieli wa Mbuzi. Muma wacho ni roho mar Nyasaye manonie iye Agano yasema roho ya Mungu iliyo ndani yake gi warruok mani kuome. na wokovu ndani yake, Roho oting'e odhi oyieye e choke. roho ikambeba ikamweka kwa mifupa. An roho maler noting'a Mi Roho Takatifu yalinibeba kagola Nairobi. kunitoa Nairobi, Kosewara Nairobi kuro. ikishaokoka Nairobi huko, To roho tera e thim. na roho kanipeleka jangwani. Dalawa anyuolana nodong' thim. Kwetu na ukoo wangu walibaki kwenye jangwa, Ji otho. watu wakafa, Joma dongo. watu wakubwa, Joma kipara. watu wenye kipara, Joma umba umba kendgi. wale wanaenda soko peke yao To ng'weto kendgi. na wanachuna peke yao. Tadongo mana kijana achiel kende. Nikakuwa kijana mmoja tu, To roho maler odhi opong'a warruok otimorena. na Roho Takatifu yakanijaza wokovu ikanitendekea, To tera e godno marwa. yakanipeleka kwa milima yetu, Nachako wuoyo gi got nikaanza kunena na milima mondo ji obedie. ili watu wawe. Gima ne litna ahinya ni wan jogweng' moro somo ahinya to wan wan nono. Kile chungu kwangu zaidi kuwa wa vijiji wengine wamesoma na sisi tuko bure. Gin gi ji mayudo ng'ama chung' e bunge e gweng'no ok tamre. Wako na watu ya kupatikana mbunge hapa haikosekani E kochewa kucho. huko kocha. Iyudo joma chung' e thurwa Wale wanasimama kwetu gidhuro. ni wengi, Kendo thurwa nobedo mtawala mar pinje. tena kwetu ni utawala wa ulimwengu. Ka wach moro wuok to kochia okawo. Ka wach moro kochia okawo. Kama kuna jambo kochia yachukua, To nying joge madhi wan to karwa dundo ni na hiyo jina lao ndio wanaenda, lakini kwetu ok yudie gimoro. haipatikani kitu. En iluonge ni oboke warawara. Yeye inaitwa tawi. Omana ka ok oyudo thuon. Kama hujapata shujaa, Haleluya. haleluya. Eh, Gweng'no, omana gweng'wa Hapo kijijini nigi shida ma kik inen anena. iko na shida na usione tu, Nigi shida. iko na shida. To warruok manayudo Wokovu niliyepata, nawuoyo e godno ka ok achiem ndalo mang'eny. nilinena kwa hiyo milima Kabla sikuli kwa To muda gik mane akoro gi Roho Maler gin gitimore te. Na kile nilitabiri na Roho Takatifu yakatendeka yote. Akoni Nyasaye kelie somo kama yawuotwa odhi e university. Nikasema, Mungu, hebu leta masomo wenzetu waende chuo kikuu. Kel. Keleta. Wanabed kama nyaka karang'o? Tutakuwa hivi mpaka lini? Mano gima onego chandi. Hiyo inafaa ikusumbue. Eh, wanabed kama nyaka karang'o? Tutakuwa hapa hadi lini? Takoro ka jogweng' ong'eyo ka jothuru ong'eyo. Nikatabiri kama wana kijiji wanajua. Kamoro otimore japuonj mobiro kan donge ma ema ni wacho ewi got kae. Kama ingine ikitendeka, mwalimu akaja kuniambia hiyo si ndio ulikuwa unasema kwenye Ne mlima. ginena. Na walikuwa wananiona. Jopuonj moko nena, joma tiyo nena. Walimu wengine wananiona, wanaofanya kazi wanaona. To gineno ka gigo timore te. Wakaona yametendeka yote. Kendo number one, number achiel Nambari ya kwanza ochako timore kuoma. ikaanzia kwangu. Ere kaka wabedo ka? Ni vipi tumeketi hapa? Eh, wanonuru nikech dindewa ka bunge ni beyo ndi osiepe. Tuchunguze sana, sababu dhehebu zetu zile ni nzuri. Ere din malo Advent niang'. Ni dhehebu gani inashinda SDA? Cha kile kinachong'ara tukakuja chini ya mti Mondo wayud wach manyalo golo dala piny to ting'o malo. ili tupate neno la kutoa boma chini likiinua juu, Wayud wach maloko piny ruoth. tupate neno ya kubadilisha ufalme. Mana ka en dala minyuole jokong'o. Kama ni boma wanazaliwa walevi, Roho Maler loke. Roho Mtakatifu inabadilisha, Mogol joma ok ng'we kong'o gi dhogi. itoe watu ambao hawanusi pombe kwa midomo, Jomioro dhi. watu wa kutumwa waende. Wan waonge jominyal or to dhi. Sisi tulikosa watu ambao wanaweza tumwa waende. Mano to pod awuoyo go nyaka gi jomowar gi sani. Hata bado nanena na wakole sasa. Haleluya. Haleluya! Jomowar tang'uru pod wan chien. Watu wameokoka, mjihadhari, bado tuko nyuma. Tadwa ni ji oyud yie, oyud chuny mar lawo. Nataka watu wapate imani, moyo wa kufuata, Nikech wan pod waonge lawyer sababu sisi bado hatuna wakili ma nyinge winjore kucho. ambao jina yake ni mashuhuri inajulikana. Pod watin gi engineer Bado tuko chache na mainjinia ma nying gi winjore malo kucho. ambao majina yao inasikika kule juu. Pod watin gi daktari Bado madaktari ni wachache kwetu ma nying gi winjore malo. ambao mashuhuri wanajulikana. Pok wamako piny Hatujashika ulimwengu to wasewuok na tumetoka, wadhi make. tunaenda kuushika. Haleluya. Haleluya! Chak winjo, Amen. Anza usikivu, chak winjo kuma dhiye. anza kusikia ninakoenda. Wasewuok. Tumetoka Osiepena wasewuok. marafiki, tumetoka, Wadhi. tunaenda. Wan pod wadong' ka jodan Sisi bado tumebaki kama kwa Dan mawacho ne Joshua ni ji osemako piny ambao wanaambia Joshua, watu wameshika ulimwengu to wan wadong' pok wamako piny. na sisi tumebaki hatujaushika. Konywauru mondo wan be wamak piny wayud pinywa. Mtusaidie tushike, hata sisi tupate kwetu. Piny osemaki Ulimwengu umeshikwa, to wan koro ka walawo piny mondo wamaki. sisi ndo tunaufuata tuushike, Nikech dhood warruok pok wawinjo ng'ama othinyore mochung' e bunge sababu lango la wokovu tujapata yule ametoka amesimama kwenye bunge madhi bedo MP. ambaye atakuwa MP. Thurwa kucho wayudo mana achiel kende ni Gladys Huko kwetu tumepata mmoja anaitwa Gladys, ema noyalne manowar. ndiye alihubiriwa kaokoka. En emothinyore gi warruok no gi chuore. Yeye ndiye amejitokeza na wokovu na mumewe, Chuore ne wayalone moware. mumewe tulimhubiria akaokolewa, Eka Nyasaye nodhi kodgi. ndipo Mungu akaenda nao. Dawach ni wan mag achiel miluongo ni Gladys. Naweza sema tuko na mmoja anaitwa En kende Gladys. mosemako piny ma umbe winjore. Yeye peke yake na ameshika uvumi wake unasikika E diere wa jomowar podi kata wadhi e kanisa mar Power. kati yetu walokole bado, hata tukienda kule kanisa ya Ok Power oyudi ng'ama iwacho ni nolemo e Power to ochung' odhi. ijapatikana yule alisema aliomba kwenye Power na amesimama naenda, Pok oyudi ng'ama iwacho ni nolemo e duond warruok to ochung' odhi. bado ijapatikana yule aliomba kwenye sauti ya wokovu na amesimama naenda, Pod olowa. bado tumeshindwa, Wamiyore ndalo manok. tumejipewa wakati chache. Haleluya. Haleluya! To jogo wan go. Hao watu tuko nao, Gintie. Wabiro bedo kodgi. tutakuwa nao. Wayaw pachi mondo ing'e Acha nifungue wazo lako ujue gima inyalo wacho ne Nyasaye. kile unaweza ukamwambia Mungu. Ikoni Nyasaye, Unasema Mungu, anyuolawa ni wan pok wamako piny. katika ukoo wetu bado tujashika ulimwengu. Asewacho nyaka e anyuola mantie. Nimesema mpaka kwa ukoo nilioko, Akoni ok atho nikasema sifi ka ok ma ywak karwako telo maduong' kama uvumi ujalia, nikikaribisha uongozi kubwa e anyuolani. katika ukoo wangu. Ah, ah, Hapana, nyaka ne lazima nione karwako telo nikikaribisha uongozi maduong' iliyo kuu, eka nang'e ni Nyasaye. ndipo nitajua Mungu. Ne, ka nyi ji moko Kama Kama wasichana wa watu wengine Iyiero ma nyaka bed attorney general. wanachaguliwa, wanakuwa attorney general. Dang' niyudi mani samoro nyar Anglican, Utapata ni msichana wa Anglikana, samoro en nyar SDA, pengine ni wa SDA, samoro nyar Catholic. pengine ni wa Katoliki. To dier ywakni Na kitu ya kilio ni to ok oyudre. nacho haipatikani, Ah, mano miriambo. hiyo ni uongo. Haleluya. Haleluya, Eh, nyaka noyudre. lazima itapatikana. Nyaka. Mano ayaw pachi mondo ing'e gima wadhiye, ing'e gima wadwaro. Acha nikufungue wazo, ujue kile tunataka, kile tunaendea. Emo wawuoyo gi joma war e din ka din ka ok wadewo Tunanena na wakole katika kila dhehebu pasipo kujali, mondo korno owuogi ili huo utabiri utoke, aeto iwacho ni ayany orumo. alafu waseme matusi yameisha. Ng'ato nowuogi Je, mtu atatoka manigi locho. ambaye ako na mamlaka Mano nyaka in iduog aduoga e odi. hiyo? Hata wewe utarudi kwenye nyumba yako, Eh, iwenjo ni Nyasaye be ng'ato nowuogi unajiuliza, je, Mungu, mtu atatoka e oda ka katika nyumba yangu hapa, kata e kind nyithindagi hata kati ya wanangu hawa, manigi locho ambaye ako na mamlaka, manotiek chandruogegi ambaye atamaliza shida hizi? mano e korni Hiyo ndio utabiri wako, eka biro wuok ndipo atatoka minotiek te amalize yote chandruok. shida. Mano emomiyo ogol Ezekiel Makambusi Hiyo ndio sababu Ezekieli wa mbuzi ametolewa mondo odhi onyis ji ni Nyasaye nitie ili aende aeleze watu Mungu yuko, manyalo kawo chogo to loko dhano. ambaye atachukua mifupa abadilishe binadamu. Choke adi molokore dhano ka wayalo manodak ei mon. Mifupa mingapi imekuwa binadamu ambayo iliishi tumboni mwa mwanawake? Chogo Mifupa modak ei dhako momiyo dwer mothero. ambayo imeishi tumboni mwa mwanamke imefanya amekonda akaisha. Abet mayuora chogo nodak e iye higa 12 Abel shemeji yangu mifupa ilikwama kwa tumbo yake miaka 12 mothero. akakonda. To chieng' mane warruok owinjo Siku alisikia wokovu. kendo warruok ng'ato winjo ka rem orome jowadwa en ng'ama ngima winjo warruok. Tena wokovu mtu anasikia kama maumivu imemchosha. Gin joma nok Ni wale wachache mawinjo kiyalone kata kiyalo chunygi. ambao wanasikia kama wanahubiriwa ama wanahubiriwa moyo wao. An ema nawinjo kiyalone chunya Mimi ndio nilisikia moyo wangu ikihubiriwa kangima kama nikiwa hai hivi, karwakora kama nikijivisha hivi tamadho kong'o na nakunywa pombe taketo chunya na nimeweka moyo wangu. ka joyalo wacho ni yieuru wawachnu e wach moro. Wahubiri wakisema kubalieni tuambie neno, To sama ne giwacho wach, wakati walisema neno wachno nodonjo e chunya na nokoro ne chunya weche. hilo neno liliingia likatabiriwa moyo wangu vitu. Ne giyalo richo malong'o e chunya. Walihubiri dhambi moyoni mwangu, To bura noloyo chunya. hukumu ukashinda moyo wangu, Nomiyo aluongo warruok e kind osiepena 15. ukafanya nikaita wokovu kati ya marafiki wangu 15. An akia ni Nyasaye kare nobiro yiera. Mimi sikujua Mungu alikuja kunichagua Kendo naluongo Yesu tena, nilimwita Yesu, ma warruok nowara wokovu ukaniokoa, mogolo richona. ikatoa dhambi zangu. Kendo jowadwa, Tena wenzangu, richogo sama ne Nyasaye ogoya piny anenogi ka gidhi. dhambi wakati Mungu aliniangusha chini, nawaona wakienda. Ji luongo warruok matin, Watu wanaita wokovu kidogo, ok gigik kuom Yesu. hawafiki kwa Yesu. Yesu ka ng'ato luongo warruok mogikie Yesu mtu akiita wokovu afikie, to nene e msalaba akamwona msalabani, to nyaka one ka richone be Yesu teng'ore godhi. lazima aone kama dhambi zake Yesu anaenda nayo. Aneno richona Nikaona dhambi yangu nyaka mane ji ong'e ni ok atimo. mpaka watu hawakujua natenda. To winjo ka dong' dhano mohuru, Nikasikia nimebaki binadamu aliye huru, dhano mowar. binadamu aliyeokoka. Yesu owaro chunya. Yesu ameokoa moyo wangu. Adok Kibera gi warruok ka Embakasi. Naishi na, narudi Kibra na wokovu nikitoka Embakasi. Adok ng'ama wendo ma warruok omulo. Narudi mtu mgeni ambaye ameguswa na wokovu, Olonyo richona adieri. amevua dhambi zangu kweli. Warruok Wokovu mwabedo ne piny kani. ambao tumeketi chini hapa, Ka ok ono to ne ok inyal wara jowadwa. kama sio miujiza mimi singeokoka, To warruok nolimo chunya. lakini wokovu ilinizuru moyo, Nolima gi gimomiyo ilinizuru na sababu, mokawa moketa ka Ezekiel Kambuzi. ikanichukua ikaniweka kama Ezekieli wa mbuzi, Mondo akor ne choke madalawa. ili nitabiri kwa mifupa ya kwetu Jowadwa notimore wenzetu. Ilifanyika nyaka kawuono. Hadi wa leo. E dala mane bunguno nigi jo university 10. Kwa hiyo boma ya msitu iko na watu wa chuo kikuu 10. Takone jowa ni podi. Nikaambia watu wetu bado. Pod wadwaro gi 30. Bado tunawataka 30. Nyaka jaloch wuog e igi. Mpaka mshindi atoke kati yao. Nyaka jaloch wuogi. Lazima mshindi atoke kati yao. Ma ji gone mau. Ambao watu watampigia uvumi. Kaluwo bang'e. Wakimfuata nyuma. Kolocho. Akiwa na mamlaka. Eka nating' bada. Ndipo nitainua mikono. Akoni Jehova. Niseme Jehova. Tich orumo. Kazi imeisha. Koro we adhi aywe gi kwe. Sasa acha niende nipumzike kwa amani. Roho nodak koda nyaka ne. Roho ataishi nami hadi nione. Lakini in be in gi gima idwa ni dagi nyaka ine. Sijui uko na kitu nataka uishi mpaka uone. Hallelujah. Hallelujah. Miseketo ni nyaka ine. Ambayo umeweka lazima uone. Kendo iwinjo. Tena unasikia. Anyuola to nyuole nyaka jogweng'wa. Hata ukoo mtu amezalia mpaka wa kwetu. Jakuongo makuongo neno to mara manyuolo. Na yule ambayo natangulia kuona ni wangu ambao nimemzaa. Awafane ne Yesu. Tupungie Yesu. Omana Nyasaye miyo piem gi gik madongo. Mungu anafanya na kutana na vitu vikubwa. Nyasaye. Mungu miyo piem gi gik madongo. Anafanya na shindana na vitu Kendo vikubwa. Nyasaye nokiyalo. Tena huyo Mungu akihubiriwa. Hey, tanyalo paro ngimana. Ole naweza kumbuka maisha yangu. An ok adhi skul. Mimi sikwenda shule. Tong' ine kaka chalo modhi skul. Na kama hujaona jinsi inakaa mwenye ameenda shule, Iwuoro. utashangaa. Ok ni ok adhi skul ne mwandu ne onge. Si kwamba sijaenda shule sababu mali haikukuwepo. Nyimine nonyuom dhok mang'eny. Dada wangu walitolewa mahari ng'ombe wengi. Ne ok asomo. Na singeweza kusoma. Ni nafuwo. Si kwamba nilikuwa mpumbavu. Jondhog jigi. Nao watu wa kusaliti watu. Nondhoga. Walinisaliti. Konyuola. Nilipozaliwa. Nonyuola ng'ama owir ahinya, ji ohere. Nilizaliwa yule aliye na upako. To nonyuola katera. Na nilizaliwa huko kwa urithi. Yesu opaki. Bwana asifiwe. To chon kane ng'ato onyuol wadgi, gini mar warruok. Nataka tusikie kile cha wokovu. Tadhi kamano mabedo ng'ama duong'. Nikaenda hivyo nikawa mtu mkubwa. Nyombo to noyiena nyombo. Kufanya ndoa pia ilinikubali nikaingia kwenye ndoa. Koro adhi dwaro Nairobi. Nikaenda kutafuta Nairobi. Jal manondhoga cha nopakore ni dine ok oriek joge ok dokalo gi kata somo. Aliyenisaliti alijisifu akasema angekuwa mwenye hekima wanawake wangepita masomo. Maana Nyasaye maloko. Mungu wa kubadilisha. Maloko namba. Maana anabadilisha nambari. Noloko na namba. Alinibadilishia nambari. Sama nosewara. Wakati aliniokoa. Warruok oyiengo piny. Wokovu katingisha dunia. Yesu wara. Yesu ameniokoa. Mayudo warruok mapong' gi Roho Maler. Nikapata wokovu nikajazwa na Roho. Yawuoyi manomiyi ndhogago. Vijana walifanya nasalitiwa. Gin ema kuongo alokogi mowargi. Hao ndio niwabadilisha ni wakaokoka. To kisewargi, Wakishaokoka, to Yesu othir koda. Yesu akatoka nami. Pod an jaloch kuomgi nyaka kawuono. Mimi bado ni mshindi juu yao hadi leo. To gin na wao gideko ka wuodgi nyathigi moro amora ok onyono university an makwongo. Wamechelewa kama kuna mwana wao ameguza chuo kikuu, mimi ndio nimetangulia. Wachno odhi koda. Hilo neno likaenda nami. Jowadwa, warruok mane ubedo kani? Wenzetu wokovu imetuweka chini. Mondo ne jo-Nazareth. Utukufu kwa Mnazareti. Non warruok maber kaka Chunguza wokovu nzuri jinsi unatembea nayo. Kik obed gima kiny iyudo ka odi ochido. Isikuwe ni kitu wanapata kesho nyumba yako ni chafu. Ni nitie gimoro ma ok chal gi warruok. Kwamba kuna kitu haifanani na wokovu. Yesu nowara. Yesu aliniokoa. Motima ruoth. Akanifanya mfalme. Ma piny nene kama. Ambayo ulimwengu unamuona hivi. Otimona. Ambaye amenitendea. Oh no. Miujiza. Neno warruok. Achiegni donjo e muma. Niko karibu kuingia kwenye agano. Mako war ng'ato timore ne. Ambao mtu akiokolewa inamfanyikia. Ndiko moro wuoyo. Andiko ingine inaongea. E Zaburi 105 verse 20. Katika Zaburi 105 aya yake ndogo 20. Wachak gi kanyo. Acha nianzie hapo. Ng'ato yude. Mtu akiipata mondo osome. Aweze kuisoma. An koro atego mana e warruok mano yal ni mano yal kama no wuoye. Mimi sasa nakaza wokovu ambao ulihubiriwa hapa ambao ilinenewa. Ni kik ibi idhi. Ya kwamba usiende. Ka koro kia ka koro kidhi ywagori. Kama ukitoka hapo ndio unaenda kulia. In koro iyudo wach koro idhi kwero. Wewe umepata neno unaenda kukataza. Koro idhi wuoyo. Unaweza kunena. Kendo kidhi tidhi kiloko kiti. Ukienda unaenda kama umebadilisha sura yako. Ji oloko kido. Watu wamebadilisha sura. Koro iwuoyo kod jal marach no jachien no. Sasa unanena na pepo huyo mbaya. Mondo ine duong' Nyasaye kaka chalo. Ili uone ukuu wa Mungu jinsi iko. E Nyasaye nowach. Sababu Mungu aliokoa watu. Koro iwacho awacha. Sasa unasema tu. To wach koro timo atima. Na jambo sasa inafanyika. Asoma ni ndiko no wasom. Soma andiko. Ruoth nooro wach mi nogonye. Ee, jaloch ji noweye thuolo. Nokete ruoth kuom jomodak e ode, gi jaloch kuom gige duto, mondo otwe jomadongo kaka ohero, kendo puonj jobuche rieko. Mondo otwe jomadongo kaka ohero kendo puonj jobuche rieko. Israel bende nobiro Misri. Haleluya. Haleluya. Awe aweya. Acha tu hapo. Muma wacho Agano linasema ni nooro wachne. ya kwamba alituma neno lake. Haleluya. Haleluya. Chalo wach moor ne Jehu wuod Nismi. Ni kama neno imetumiwa Jehu mwana wa Nismi. Mokoni janabi ni ng'wan lawi. Anaambiwa nabii kwamba kunja nguo yako Idhiyo Jezreel. uende Jezreel, Idhi yudo ng'ato kanyo ni Jehu wuod Nismi. utapata mtu anaitwa Jehu mwana wa Nismi, Iwire gi mo. umtie mafuta. Iwire nang'o? Anatiwa kwa nini? Lweny ni mbele. Vita iko mbele, Oyier jo oyier Jehu. na wamechagua Jehu, Mowir kod mo akatiwa mafuta mondo odhi. ili aende. Omera Jehu ng'ama ok dog chien. Jehu ni mtu arudi nyuma. Sama oyiere mowire gi mo. Wakati amechaguliwa akatiwa mafuta, Ma Roho Maler odonjo e iye. Roho Mtakatifu akaingia kwake, Ok osanga. yeye hatashangaa, Ok osanga gi jachien. hatashangaa na shetani Kaka owuok no. jinsi ametoka. Janabi osedhi. Mnabii ameenda To kanyna moidho. na punda aliipanda. Penje ni wuod janeko nowacho ni ang'o? Watu wanasema huyu amekwambia nini? Eneno ka kanyna moidho. Anaona punda ndiye To anapanda. ji otuk te. Watu wakatoka wote, Ji dhi. watu wanaenda To wasigu nene gi chien. na maadui wanamuona kwa mbali. Jarit rangach nene. Huyu wa kulinda lango anamuona. Ing'e nitie jarit rangach ma dalau. Unajua kuna mlinda lango wa Ok kwenu, we gari donji. hawachi gari ingie, Ok we dhiang' donji. haachi ng'ombe ingie, Ok we nyuol ng'ama igeno. haachi wazalie yule anatumainiwa. Jarit rangano. Huyo mlinda lango En madwa ni kiaka. yeye ndo nataka ukitoka hapa Iyud ka Nyasachi oteng'e mowite kocha. upate Mungu wako amemtoa Hallelujah. huko. Haleluya. Sani koro wapango ne jorit rangeye. Sasa tunawapanga kwa wale walinda lango Ma kiwuok ambao ukitoka tidho kanyna ma en Roho Maler. umepata mwanapunda ambaye ni Roho Mtakatifu, Oyie oketho wiyi dhi. imani ikakuharibu kichwa, unaenda Yie tami wuoyo kata gi ng'ato. imani inakushinda kuongea hata na mtu. Napim nang'o? Nitalinganishaje? Wan gi dhako moro nya Ugenya miluongo ni Minoto. Toka na mume anaitwa Mamoto binti wa Ugenya, Yie oidho dende. imani ikamvisha, Osewire. ameshatiwa mafuta. Chieng' moro wayalo godhiambo. Siku moja tunahubiri jioni Ni gimoro ng'ise ni chwore nochungi e tich. kwamba kitu inamwambia mume wake alisimamishwa kazi. Injili morito winjo kalwar. Injili ndiyo anangoja na hisi jinsi inaingia, Kalwar ne i ikianguka hivi to kawo. na akachukua, Kaka okawono. jinsi amechukua Ok ichak inene kanyo. hautamuona hapo, Odhi. anaenda Oting'o yie odhi. amebeba imani, anaenda Kaka odhino. jinsi anaenda, Ni jachien dwaro ywe nyime ni ng'ato ne nyathi moro tuo ka idwa lamne. kwamba pepo inataka kumzuia kwamba mtoto ni Koni mgonjwa. mago to okal odhi. Huyo amepita, anaenda To odhi oyudo chwo to koni tich akelo. anapata mume wake, anasema kazi nimeleta, Kiny ofis mane idhiye ok iduogi. kesho ofisi utaenda, utarudi. Mano yie. Huyo ni umani, Oselo jarit. umeshamshinda mlinda lango. To chomo kiny chwore odhi e ofis. Kesho mumewe akaenda kwenye ofisi Okoni kech ok nyal chamowa Nairobi ka. akasema njaa itatukula Nairobi. E kaka odhi oyudo tich. Ndipo akaenda akapata ajira. Mano yie monyono piny. Hiyo ni imani ambayo imekanyaga chini Machalo mar Jehu wuod Nismi. kama ya Jehu mwana wa Nishmi. Ok ong'i ng'eye. Atazame nyuma, Jarit nene. mlinda lango anamngoja, Jal moto obiro to oringo marach. asema kuna mtu anakuja anakimbia vibaya, Ochalo Jehu wuod Nismi. ni kama Jehu mwana wa Nishmi. Koni ora ni joote odhi owuo kode. Nataka watume waende waongee naye. Ka joote dhi penje ni Jehu. Kama watume watamuuliza Jehu, Wach ber. neno ni nzuri, Okodok ang'eya. asema rudi nyuma yangu, Gimodhi okoni jal cha gicha te ma nyaka mukre. kile lazima king'oleke. Mano ok ondhogre ni en gi mbaka gi ng'ato. Hiyo sasa hatarudi kwenye gumzo na mtu, Dok ang'eya. rudi nyuma yangu. An gi wach madhi wacho ne dala ma mana ae taseyudo wach. Niko na neno nataka kuambia boma nilitoka, nimepata neno. Koro kik iriwe nyima. Sasa usinizuie Mano tena. kata wach ni ok irawe lim. Hiyo hata rafiki yako hutamtembelea. Pod ugogo mbaka to wasigu to diyo dala. Kwamba bado unapiga gumzo na maadui wamefinya boma. Ok iwuok kaka keya. Wewe unatoka huko. Idhi wuoyo kode. Unaenda kunena naye. Jehu dhi. Je, wanaenda Ichak ioro joote. tena, wanatuma watume, Dog udhi ung'i ane. nendeni mumtazame. Joram moro wacho. Jana wanasema Jomodhi ochako konegi ni ai dok ka ng'iya. wale ametuma akawambia tena, toka rudi nyuma yangu. Jarit rangach ywak. Mlinda lango analia, Ah, jarit rangach. mlinda lango ole, Haleluya. haleluya, Oywak. analia, Rach. anasema hii kitu ni mbaya. Kawuono lweny ni ger. Leo hii vita ni kali, Tang' otame modonjo. ikamshinda akaingia. Joram owuok owuon. Joram akatoka mwenyewe Jalweny maduong' ema owuok. katika vita kubwa, naye ametoka, Kono odhi oroma ni gi Jehu. akasema enda kukutana na Jehu. Koyudo Jehu Alipopata Jehu to penje to wuoda wach ber koso? akamuuliza, kijana wangu, neno ni zuri ama Wach ber nade to richo mar minu Jezebel oketho Israel. neno itakuwa njema aje na dhambi ya mamako Jezebel imeharibu To Israeli? yaw bita. Yeye akakimbia Eh, kare nitie jemo. kwamba kuna shida, Omana pok ijemo ne Satan. bado hujamjemea shetani. Haleluya. Amina, Nitie je. Nitie jemo. bado hujamvamia, Pok ijemo ne Satan. bado hujamvamia shetani. Jehu omuomo jarit mar dala. Akampenya huyo mlinda lango wa boma. Ok ing'e ni Satan ochungo jarit e rangach kar rangach. Wewe hujui shetani ameweka mlinda lango kwenye lango, En jarit momin ite ya kutosha. yule ambaye amezungushwa masikio ya kutosha, Kik iwe kal. ya kwamba usiwache ipite, Seche ji oritgo gin be ing'e ni ikumogi. sababu walinda lango pia wanapewa ghadhabu. Kowe gimoro odonjo e dala tikume. Wakiacha kitu ingie kwa lango lako, Nodonjo wanaghadhabiwa. ka in kanye. Imeingia ukiwa wapi? To roho miyo tetni. Na roho ikafanya katetemeka. Jarit iywayo ite. Mlinda lango anachunwa sikio, En ochalo richo gi tuo gi tho. yeye anakaa dhambi na ugonjwa na mauti. Jatelo en richo. Kiongozi ni dhambi, To ywa ite ni kik iweye. na amechunwa sikio kwamba usimruhusu Kata odhi kanye to in kode. hata akienda wapi, uko naye. Mano jatelo. Huyo ni kiongozi. Koro kowadgi biro miluongo ni tuo. Ndugu huyu anakuja bana, anaitwa magonjwa. In waori ma kata tim ang'o to ok iwe nyaka inege mikel ringe ka. Wewe tumekutuma usimwache, hata kama ni nini, lazima umuue, ulete nyama yake hapa. Koro ka trela mar piny jomotho luwe. Ndiyo trela ufalme wa wafu inaifuata, Koro ting'e dhi kode ganga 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 e mochari. imeibeba inaenda naye kwenye makafani. Mano tich motieko osenego lawo mamamoko. Hiyo ni kazi amemaliza, anafuata nyingine. Ng'ama nigi Yesu kende mok olawo. Aliyo na Yesu peke yake ndiye atamfuata. Mano wuon loch en ok onyale. Mwenye ushindi hamuwezi. Kendo jowadu ong'e ni kadier. Tena wenzetu, mnajua kweli, Onego waik joma pod tindo machal gi magi. atufai tuzike watu wadogo kama hawa. Ok onego. Mumo dagi. To nyawogi Na udhaifu wao mok gidonji. ambayo hawaingii. An an gi higni 73. Mimi niko na miaka 73 To podi na bado much pod ok mano ok awachi. harafu ya kifo bado sigusi. Awinjo Daudi nowacho ni higni 70 kia 80. Nasikia Daudi alisema miaka 70 ama 80. An ang'eyo ni muma wacho gi kwa Isaya niya. Mimi najua gani nasema kwa Isaya kwamba Onge matho katin. hakuna anayekufa akiwa mdogo. Ni to kata motho katin nobed jahigni 100. Hata kipatikana amekufa akiwa mdogo atakuwa miaka 100. Okoni ka gingima. Amesema akiwa hai Giniger udi ginidagi. watajenga nyumba, wataishi. Ok giniger kaka koro wuoyini ogero ma. Hawatajenga jinsi kijana amejenga hii, Ni to ng'ama chielo biro dak. alafu mwingine atakuja kuishi. Kel ane ndikono. Leta maandiko Mawacho ni odni. ambayo inasema hili nyumba, Wuoyini otho we ng'at machielo dagi. huyu akufe, ache mwingine aishi. Mumo dagi. Agano limekataa, En emodake gi nyapapni. yeye ndiye anaishi na huyu binti wa uwanja. Nyaka gibed joma dongo. Lazima wawe watu wakubwa, Koro ka gi a. ndipo wataenda. Erokamano. Erokamano. Ayubu wacho ni ok ni joma hikgi ng'ado. Ayubu anasema sio wale miaka yao inakatizwa. Iye puonj ing'e ni wabiro muko gik madongo. Tutang'oa vitu vikubwa. Haleluya. Haleluya. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Ok Yesu. ng'e dwa ni aka ka wiyi okethore ma kane idak e od lowo tikone bas. Unafaa utoke hapa kama wazo limebadilika. Ulikuwa ukiishi kwa nyumba ya udongo, unasema basi, Od lowo agoni oriti. nyumba ya udongo nimekupigia kwa heri, Ok achak aomo wuoyo ka ng'ato. sitaleta tena kitu ya kupuma tena kwa mtu. Agoni oriti. Nimekupigia kwa heri. Gimomiyo agoni oriti? Kwa nini nakupigia kwa heri? Ayub odagi. Ayubu amekataa Ni ok ne joma odak e ut lowo maonge gi mise kwamba sio wale wameishi kwa nyumba ya udongo ambao wamekosa msingi, ma tho gi yot ka guyo. ambayo kifo yao ni rahisi kama kipepeo. Haleluya. Amen. Adog e muma. Nirudi kwa agano. Muma wacho ni nooro wachne. Andiko inasema alituma neno lake, To muma wacho ni wachno na agano linasema hilo neno nogonyi ilishakufungua moweye huru. ikamwacha huru. To jaloch ji, Na huyu mwenye anashinda watu, jaloch ji huyu wa kushinda watu, ma koloyo dalani gi kech tiywagori ne pile. ambaye akishinda boma yako na njaa unamlilia kila siku, Jaloch ji huyu wa kushinda watu, manyalo riyo gi tuo e dala. ambaye anaweza shinda na ugonjwa kwenye boma, Jaloch ji huyu wa kushinda watu, ma kobedo gi loch kuom wuodi tiywagori miol. akukaa na mamlaka juu ya kijana wako na leo unachoka, Omako gi njago dhigo. ameshika na bangi anaenda nayo, Ni jaloch ji noringo moweye. ya kwamba huyu mshinda watu alikimbia akamwacha, Mari nodong' kanyo mapod ywagori. yako ilibaki wapi? Bado unalia. Okoni jaloch ji noringo moweye. Anasema mshinda watu alikimbia akamwacha, Mondo odong' ohuru. ili abaki huru. To bang'e otwe dalane gi ode gi joge kaka odwaro. Baada